ero kama nyeko ramonga juang kum kete kaindi ma yen eje media kauno ninda aromo kaindi ga chil kum oganda ko ikimisa bedo kineno to ko nindi loso kode eje media kata juang junior nyingi mar kacha chande mani opande gi mari maro redhi mitio ko kacha nga mano opande lungna Amata Elisha nga maro sani mama Jacky at the same time amor kabisa jipenjo ga mangen kabisa ne ho mama Jacky is a man or is a woman okay to make a brand and give a take kabisa koro no chuna at least kech na chiemo gi Professor Amata lakini ngado ka ko chul so I came to mama Jacky Choni chiemo gi professor en kanyo ilungo ni Ngire Amata koro ilungo ni Ngire koro professor dwaro pesa dwaro bedo ka pod onge ochung professor dwaro sura gi pesa bodwaro ng'ato moro mane gi gari an ngan ga piko opiono chuna mondo awe professor koro sana ne men Jacky ngama no ng'eyo wach nane gi anyisi maber kabisa ilungo ne mama Jacky dhako maletok ringi anyisi maber kabisa no meche na te anyisi maber ni ngama no ng'eyo pimna safari ni mari mar donjore media ni kechenge ni en safari no ni mabende ose makodho ji oganda nono reka kan chopo mi donjore mo TV kacha okay natimo ga gigena abedo kod gi TikTok at the same time YouTube channel Facebook samandi timo to gi yuda YouTube channel samani gi luonga to gi tim na interview kane ge manyo nafas mar mondo atis ngama nyala hype show mar mbak ndalo tatime dichiel so many people were just happy with me yani nego show so the first chance I get is that chance I get na tiyo kode koro from now podan tie kanyo koro nyasaye notimna kano by the way jiama bol no kangeni ambe na gika nyalo paro kitimo nendo won Jacky video ni mokwongo kaka paro ni jawda no nendo samba no tuo to kawuok mar mondo dhi aneno hospital to kadonjo kama tapeny ni bebo what can I give to you anything koro anything ne mana dhi akaw funde mano kaw mana tero ne monyulo to kaka no nyulo kaka no dhi to be no dhi kamano chir ma unjo kadongo na dongo dangowa odi Yesu dongo di Yesu Yesu chuora Yesu bwana omiyango ero kabana was ngise fans gimugi kanyo mi alawe go fans awacho ne fans kabisa ne kai wara just up coming comedian katap kan any artist please give me timo ket bidi kabisa do something maji nyalo kaso tim gik moko matis nyalo watch big people from the big people to small people koro mane gi mawacho so thank you so much Nyasaye mundu kenangeni kamora mora mbui ka ina ni min Jacky kamano so kanya mora in my Facebook min Jacky in my YouTube channel mama Jacky pero kamano nya mora nya kumbyo ne yie mundi los geje media obero metilo kanyo indi machielo Nyasaye mundu medikinde